itimogi not only laboratories, iyudo ni gik moko bag itimo kae wan kinde gi gine lungo nango collaborations mag gi international community. Wan gi tudruok gi kuonde mamoko. Wan gi tudruok moko gi university moko kaka Maseno. Wan gi tudruok moko kaka gi organizations kaka Media Council of Kenya. Iyudo ni all these faculties skunde ma wan kodo gite ni gi tudruok moro gi oro collaboration moro magitimo makelo ne nyithindo kagi setieko kai miyo gi attachment kagi setieko kai moko yudo tich moko yudo internship koro mano tudo gi kodo ging'iyo ni gimo asomo ni ko wawuok oko no dhi timo tich ere kaka wanya timo tij ni kuonde mamoko go mangiso ni giwuok kanyo gi skills and the knowledge materi mondo mi tim tijno not only e Kenya ka but kamora mora mielo bete ngini tinda wan giluongo ni global village ng'at nyalo tiyo gine ka tieko sombi ka to tich teri kamora mora koro ino ni you are just ready for that particular job. Erokamano ahinya. Gin kit jopuonjre mage ma samoro admit Kabarak Kabarak admit nyithindo kidienje mopogore opogore. Okay. Nitie nyithindo manyalo duro biro timo team certificate. Nitie nyithindo madwaro mondo bi otim diploma. Nitie nyithindo madwaro mondo bi otim degree. Uluongo ni bachelors. Nitie nyithindo madwaro otim masters kata mpaka PhD. Koro luwore gi kidienje mar ng'ato gi kaka ng'ato bo timo ang'o otime penj. Kijoro ni gimoro amora kaka sama koro timo na admission kirwako ng'ato nyathi mondo donje somo. Iyudo ni grade moyudo no ema tere kama otimore nade kama owinjore mondo chakgo. But seche moko biro ni ng'ato timo ni samoro ko yudone ni wano en yuto no neno ni adan ni nyathino chak na kango ochaka gi diploma ni kapod ang'iyo kamoro timo bang'e. Koro nitie standards to bed ga nena en ana gimoro mobedo standardized ni ka in just certificate my grade midwaro ka in ja diploma nikech gonge universities sani kidatimo course mora mora sani the basic iwacho ni C+. Kin gi C+ grade mar form 4 no nyalo donjo team degree mora mora e course mora mora midwaro. Yes. Ko in gi ja diploma no jani courses machakore kamano chakore gi C-. Koro teri e course mora mora. But koro ngeni masters nyaka ni team degree mondo kibiro timo masters. PhD nyaka tim masters mondo kibiro timo PhD. Koro luwore gi results ma ng'ato